Sujado. In wacho ni nene nade bwana ngene odhi koleng ni chakimo kendo sani omoko ma bwana wewe focus Iwinjo mari between Aungo gi Papati kipacha joka pod nyithindo. Bwana winje ni Freddy Kipacha ni Aungo gi Papati joka pod nyithindo. The way kaka winjo gi kaka giwuoyo kaka giagiu gin nyithindo. Ariyo ineno nitiere gimoro ma inyalo kawo tiketo public to nitiere gimoro mikawo tiketo private. Kata bende osewuok public to king'ama riek mang'ama ng'ongo tigole public tikawe tiduoge ang'owa e private. Kech ineno gima joka timo cha gicha koro en gima loso familia. Iwinjo gicha en gima loso familia. To samo loso familia ng'eni Aungo nigi jonyuolge, Papati nigi jonyuolge, min sue be nigi ang'owa nigi jogegi. Between sama gigi wuok ka koro ng'eni mere gi oche osetimore nade osewuoke maka luor ka koro be ni en ng'ama riek mondo be ni gini nonongo be ni joma dongo ka koro ne donje luongo ng'acha to luongo ng'acha tinyiso gi nikech maka nyithindo koro joka kande bodhi owegi giendelea gi giche ang'owa e social media. To social media kae nitiere jomoko makata dak gimonugo notamo gin girito nuwoch ni tap to gikwanye tap to gitimore nade gikawe. But by the time sama ne gino chakore nakawo na Aungo ng'ama machua to but the way ng'ama nodhi onyise ni oduok Papati ng'acha nowuonde. Kaito mar ariyo Papati kana winjo ni Papati kana winjo kaka Papati ni wuoyo. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Anyalo ka mano ai miawa do bigi bano ka gigi chal bwana gigi chalre Mani no kumorore ahinya. Gigi chalre onge pogruok. Ng'ano loso gigi machal bwana. Onge pogruok ka. Iluonge ni Ochik Josh. Ne motimo branding gindi. Nuane kanyi. Ochik Josh. En wuod luo. Ne motimo branding. In fact, there is a time monokelo nwa gine kaindi. Nokelo nwa iluongo nango cha. Nokelo nwa rubber stamp. Rubber stamp to nomiyo wanono. Mai mawambe koro nwawacho ni we wa promote go. Koro brand no ma. Ochik Josh. Wuod luo ma lera To nanga bogolo, lewni boy golo. Bwana Ochik Josh timo gimoro ma miluongo ni branding. Graphics, gima thigi graphics. Idwa no olosni rubber stamp, idwa ni olosni seal, idwa no olosni tags moko minene ndiko kata ni waiter. Kaka an mara mora bondeko
abo keto ka kata kidwa mar iluongo ni plate keni plate ang'o mondeke ka mago te ogol en jama ber sini to otimo ga timo Nairobi ka koso kata ng'ama ni oko be onyalo Nairobi bat koro inyalo kone tondi okolosoni toroni ng'ama ber otimo delivery ochik Josh ber make somo namba to koro namba no koro ng'ini ji tudre kode mayom jama ma serious we som negi namba ochik Josh chik Josh no endo en ng'ama serious ma be no wacho ne ya ma gigi poko brand maber ne kore ko biro brand 0705 20 1753 mano namba ochik Josh ochik Josh designers aler kawuono wabiro ka wajabedo ka gijano kawuono imbe wabede kodi me hapa ji kaka timore onge walo nitie gik moko matimore e industry ka mabende wadwa wacho mapiyo piyo twakalo industry mane mar music entertainment twachakwa naro go down to Ajawa koro point Ajawa wakina Ajawa and entertainment ingeni kwa wachi entertainment comedy Ajawa exactly yes which a deck ma wadono wachi achiel en mar kevo maka wili ne nigi arambe egesa mano last Tuesday kasto mana achiel mano mokwongo nyaka wuo arambe no mar ariyo en Aungo wuod Awendo iluongo ni swe nyieke ket gini maber joge winji iluongo ni swe nyieke swe jado swe koro go kone ge kocha kasto lastly wan ge wach moro nitie mabe nyaka wachi wan kaka joluo ma serious mano mar demo Facebook gobina gin weche dek butegno ng'ama neno bende nyalo wacho kaka en inyalo wacho pachi wakungo fan page mar LNTN wakungo fulre ne gani luonga no mari nasho mari chieno jamone mbele chene meneno mbele mingondo boka iluongo ni Simplicity mo wi masocherach kabisa man an gi mona par ga ngwen dako mar angwen no we gi nyithindo angwen mar ariyo koponi in gi nyako mathagi kaw namba ni kelna chik manitiere obed nyako man gi sura mano chik mokwongo chik mar ariyo obed gi nyako man gi makalio makata kago chonga piny na lemo ne to malaika manye yude magi tango alright kaki winjo no nyakora moge anto pod ing'eya ni iluongo ne dhako ngude nigi chake kore kubnere to pod ochwako setere onge okadwa na wach mang'eny wachagi wacharambe mar kevo makawili mokwongo in nokibiro mar owadgi in nokibiro yes to une moningo naonge Nairobi ka natimo mos naonge Nairobi ka adwa ni appreciate jothum yes gonwa koko mwago pile ne no me this time round jothum no improve no biro naneno kod jarapogi no biro dhoni noko wer but kachacha to wer doko mata ahinya tekne wadu biro to we nigi moro matin Steve Ojanam nogo simu ne nitie kaka madhe ne tuo koro norengo ng'iyo but nochiwo gire moro matin kanyo ino Fredija Kadongo to koro Fredija Kadongo kena tim nango Fredija Kadongo no changamsha pap maraj ineno iwinjo mari ineno industry mar thum kar ka kachako Fredija Kadongo achako ng'eyo kogolo mambo ni ndilo kaone wan kodi yugis mambo ni ndilo kanye kama chako ng'e Fredija Kadongo ka waromo kode studio mar Ken Kiche mogole mambo ni ndilo no kanye machako ng'e to Fredija Kadongo kata nyaka chak donjo Nairobi ka kata chak bedo Kisumu Fredija Kadongo okobagwa ga ng'ato adiri miwacho Fredija Kadongo kobagwa okong'yo ni ina coming artist in ng'ama chal nade en kiluonge to biro oyie wegire mano timo to biro chopo mano kata king'yo kuonde te igo ya rambe ang'o matimore
ibiro ka no biro represent kende owuon okoro ng'ato kanyo to wamiuru Freddy Jakadongo apani mafans duto te apani gima wacho no obonene nobiro kanyo mo changamsha ji kanyo marach mo luongo artist wetene mapapo tiap. In fact apani any artist mono kwongo chapo pap iseneno moro ma pap bedo maliet cha notime gi Freddy Jakadongo. Kaka Talanta nobiro kanyo kaka Talanta naneno Mondi Makangoe, Mondi MC Ngoe, kata Makangoe beneni tiere. Nen tiere. Ngakendo ne wan ga chal Wuod Awendo. Tabu Jakoyugi. Tabu Jakoyugi ne nitie. Jok modong. Dakane ngama we oko. Papatine nitie. Papatine onge. Papatine onge. Aungo no kaneno. Aungo ne onge. Aungo no kaneno. Kata kanu biro to kare no kanene nikech dongwangi ngato ni ere ngane owe mare ka. No ngane owe mare. No kwaneno. Kata oko owe mare tinene by appearance. No kwaneno. And ngama bende nyaka wachako wuogo wapenji. Okoro kato nen boko ne to dong kache dong nege negesa. Ene posta. Ne negesa to kache kama all the time. Visit every day. Okay. Koro kanyo ta Aungo lakini imbene morane okay oikoni oitiko giwi ni okay donc kache kama ubede pe noko biro Aungo no kaneno to kanentie to kare noko we gimoro I don't know very specific get ngato ane stage maybe ngato nyalo biro to wuok kare noko we gimoro ngama neno ko biro to wuok neno ko jelepogi to koth to no we gimo to bende neno Omari Nas eno wan kaka wan MCs ntiere gimoro ma inyalo bedo jathum to kibiro kamoro to MC koko neni to kata ng'ato neni to ng'eni ji oko neni MC koko neni to mano ji oko neni ke MC ok bineni to bro we moko lando nyaka landi to ngacha biro neni to kako biro lando onge or MC ko neni eka ji oneni to ngeni ji te oneni to ka MC ok oneni to ka TB tikwano ni timuri nade yini onge ngama bende adwa ni wakwer en Milly Feather en jathum mawer mamit kabisa but no biro to wuok ingeni ka poni problem omako nyawadu kata kaka wan jo MCs choni mari yinka kata no koluongi but sebiro yinka ambe no ka gine na dhi biro adich bla bla achela ria deki musu ji moko tele iwinyo kata wene kata mana pura beach moro to wachni ngima betek ji leo but mache ini biro tibicha kiwuka lochra be okigine koro apane kanye mono gine but generally wanyalo wacho ni kwa ng'iyo gi arambe moko mosebet kitimo chien kacha moting'o mar nyaka simu shida gene to machano bedo improved eneno Omari ka kuom Feather Omari ntiere gimoro ma iwacho ga ni beta ine ng'ato by appearance kato ko weni gimoro lakini ochopo iri onyisi ni ang'ane achopo mos ber maloyo ng'ama oleo kabisa to gimoro boko timore nade okomi but ng'en tinga manyalo biro to ng'eyo ne tobe kodi ng'eno we ipenjori ni yawo ng'ani no gino krach gino ber ing'eni katu biro ng'i to kibiro kwan ji kwano ni ng'ane to nene ka notimore nade bene nitie koro bedo ni nomiyi gimoro koro onyalo biro to miyi gimoro in secret iwinjo omiyi gimoro in secret ing'eni tiere jomoko ma kodwa miyi gimoro to okolandi boko biyo pen M-Pesa tiyo kata lwedo tiyo nang'owa secret wacho ni lwedo tiyo chini ya maji koro kar kanyero kikwa makne Feather nyaka ogoiro kamano ne ogenya bulldozer ogenya wuoi baba ogenya nogolo no kanyo 10,000 en okobiro oro mana Victor oro mana Victor Victor Msafi ni sawa yes Victor Msafi ni sawa
Nitiere Omari Nitie Victor moko. ne Omari nitiere jomoko ma kiwacho noor to kata ochopo to nyaki penj ni to nyakudog tok tedu penj ni to mano be mogol te To kolungo nying ng'ato. Mana kupo ni mafanse manyalo luongo nying ng'ato. No, yari yo bibuo goro. Ni oro Victor Victor msafi. Okawinje maler. Okawinje maler. Nipo mane wacho ni Omondi Victor. We. Okawinje maler. Emo ya ni Victor msafi. Takoni sawa. Nipa ni Victor na tieko go. No kiani Victor no chako. Logini Victor sine. Emi apini Victor mane. Yo mibuoko go. Mana Victor no kitrust. Bwana Victor no. Ni Victor mzee. Man. Ikoni ni Victor moko makata kokelo ni 10,000. Mochopo 10 ni. Mochopo 10 ni. Osengwenye ba. Generally we wagone jo pinyero kamano. Yes. Kendo wamedo encourage ng'ata ka problem nitie wakonyre go uru. Yes. Wadwa ni wadhi agenda mar ariyo. Mar suejado. In wachne nene nade? Bwana ngene obe koleng ne ichaki moke. Kendo sani omoko mabwana wewe focus. Iwinjo mari. Between Aungo gi Papati. Kipacha joka pod nyithindo. Bwana winje ni Freddy. Kipacha ni Aungo gi Papati joka pod nyithindo. Because the way kaka winjuge kaka giwuoyo kaka giagiu. Gin nyithindo. Ariyo ineno nitiere gimoro ma inyalo kawo tiketo public to nitiere gimoro mikawo tiketo private. Kata beno siwuok public to king'ama riek mang'ama ng'ongo tigole public tikawe tiduoge ang'owa private. Kech ineno gima joka timo cha. Gicha koro en gima loso familia. Iwinjo. Gicha en gima loso familia. To samo loso familia ng'eni Aungo nigi jonyuolge. Papati nigi jonyuolge. Min sue be niga ng'owa. Nigi jogegi. Between sama gigi wuok ka koro ng'eni mere gi oche osetimore nade osewuoke. Maka luor ka koro beni en ng'ama riek mono beni gini nonongo beni joma dongo ka koro ne donje. Luongo ng'acha to luongo ng'acha. Tinyiso nikech maka nyithindo. Koro joka kande bodhi owegi giendelea gi gicha ng'owa. Social media. To social media kae nitiere jomoko makata dak gimon go notamo. Gin to nuwoch ni tap to gi kwanye. Tap to gi timore nade? Gikawe. But by the time sama ne gino chakore nakawo na Aungo ng'ama machua. To but the way ng'ama nodhi onyise ni oduok Papati ng'acha nowuonde. Kaito mar ariyo Papati kana winjo ni kana winjo kaka Papati ne wuoyo ni to mar chi Aungo. Emomiyo ng'e Aungo. To adwa nyiso Papati ni Papati kike weni sama gimoro timore ne ng'ato ero mare. To bende kike par ni sama gimoro timore ne ng'ato ni kobiro ni to biro ni the same machal gi mar ng'ano. Apana. To mar chi ng'ato okono beni wuoye. Ono beni ka wuoyo wuok to utimru nade. To gima bende dwa chako nyiso Papati ni ng'eni gimoro amora ng'ama iluongo ni oro dala no ma jogo sing'e ma jogo se recognize
en Aungo Wuod Awendo. En emoseiko nyargi. Aungo Wuod Awendo oro kanyo ma ong'e kod odhi mana kanyo to ng'e ni ma or ang'owa. Ma or jo Migori. Papati gima dwa medo nyisi achiel. Aungo ema nyalo miye support e yo moro amora e kindi gi Sue. Iluwo ni Sue koso Su. Sue. Tang'o miyo we mondo penji. Pod idhi mbele. But wawang'adu. Ang'o miyo anytime kuwuoyo to Su tugelo kando. En mana Aungo. Papati Aungo. Ing'eni gima kelo gini. Apoda wuoyo between Aungo gi Papati. Koka biro kuom Sue. Tang'o miyo Aungo. Ang'o miyo chal ka giminindo ne Papati adwa nyisi. Papati adwa koni. Eno ka koro doke e paro malew. Paro makare. Ka koro wuoyo pach ng'ang'ongo. Papati ng'a miluongo ka oro dala cha. Ng'a Papati? Nani Aungo Wuod Awendo. En miluongo ni kaka oro dala cha. Eno Papati. Papati ng'ini nyako cha nyalo dok ma ng'ama chielo kawe. To mar ariyo, Papati kata bed mani Sue nigi wache kind gi Papati. Ng'ami luongo kapok oluongo joka en Aungo Wuod Awendo. E yuor ng'ani. Ma ng'ani bo recognize kaka ng'one. Kaka yuore. Mapone gimora mora matimore kind Sue gi Papati. Papati onego bed ni share ga Aungo. Koka Aungo kaw gini dok timore ang'owa. Wacho gi mere ka. Kech nitiere gimoro ma sani kopo ni dwa penj Papati. Ok bi penje direct. Ng'ami biro penj ang'owa. Aungo. Kech Aungo gin gode e age. Aungo gin gode e interest adi. Achie. En minyal kaw kuome data mag Papati. Ni to ng'ano chal nade. To ene monyalo kweyo. To ene monyalo moko. Ene monyalo moko. Koro miyo gimane Aungo duoko Papati. Kane ng'ama nonego be ni nyise to nokono be noduoko Papati. Kata be ni nyako no nosekawe kaka nobedo kode cha. Nokono be notimore nade. Oduoko Papati. Then mar ariyo. To mano daka winjo kimiyo pek ma Papati miwuok ni daka wecha Aungo. Papati nokoninge duoke. Ariyo. Ineno Aungo be notimo makosa. Aungo notimo makosa. Kane dwa lu chik gini maber kabisa. To nonego bed ni yes ne gisewinjore, ne gierore. Aungo nowacho maber ni ne gichako chon. Manyiso ni between Aungo kata gi chiege cha nitie kaka nosetimore nade. Noseriwo jogi. Iwinjo. Maka bing'e ni Aungo ok ng'ama ber. Iwinjo. Kowacho ni nochako kode chon. Nitie kaka nolidho koni. En kocha to lidho koni. Aungo ok ng'ama ber. To dong yuori to chiko yie. Kata yuori chiko yieni, lakini ka en gimoro maber, onego bed ni yuori inyalo mana bedo godo mana kopo ni jaodi kaka jaoda Aungo nonindo. To nitiere be kaka imigo. We wawachi okadwa ni eti ni an lawyer mar chuo, but ma penjo. Iwacho ni chuo jodo. Yes. Sani in gi jaodi. Yes. Jaodi nigi nyamingi. Yes. Nyamingi ni ler. Ober. Koro iwacho ni akar dhi oko. Andong jama ma wan go kanyo. Oko nyathi madang iwacho ni eti ndongo nyathi sikul. Ong'ama nositieko sikul, thunde ber, chien ne noma. Samoro ingo go chigi matin, samoro chigi bo inge makro mana matin tu. Koro eneno mari. Kichamo rach. Eneno mari. No nyalo chame. Nyako ni kato kichamo. Ja okonya ka chami. Koro ikonye chon ilone dende ot kamoro ne odhi kao nyathi ja piko to kelo ni. Yes. Nitiere kaka inyalo yude. Ok ni kaka inyalo ing'eni macha chal gi modhi okao chi ng'ato to biro timoro go nade. Kae to maka pil ni yuo.
ni yuore. Nonego beni kichaka notime kane nyako chapone ni dalagi ne pok obedo chi ng'ato. To ma ng'ama in godo ng'ama un godo unenoru ugo kode thum kamoro achiel kendo ng'ani nosebedo gi ng'ani. Ichalo ng'ama odhi e chuodho mane ng'ato osenyore ming'eni ng'ane to nonyonore kacha. Ibi chaki idhigo machungi kanyo ni wacho ni an chunya lera ayuoya. Do mano kare papati mono timo marach? No, papati ok otimo marach. Aonge mano timo marach ka. How comes? Koro sani. Aongo wacho niya, nochako to nyiso niya, before papati ng'e buo Nyamigori, Aongo noseneno buoye. Yeah, not onge problem. To mano ni papati podokia. No kong'eyo. Koro mae koro duogo timore nade. Ing'eni ineno kata kaka sani Omari anyalo wacho ni kata nyako medhi nyuomo kata nyako madhi bedogo. Ing'eni ok inyal ng'e boyfriend ne. Mano tadie. Dongo ok inyal ng'e boyfriend ne. To be ing'eni inyalo date nyako ma osiepni no sedate. Tekia. Bang'e kokiduogo ifwenyo ni he. Kare nyako ni nosiepo ng'ane. Ing'eni ding'e dok itimori nade. Dok agine Dok itimo. To nikech ne kia isetimori nade. To dongambo yiena dok e skul mana some adhi alim jogo kaka dhi. Ka ni direction maber madok limo tidok adok. Donge ma Aongo timo wacho ni sikunda ne wantiere machon. Koro ineno ta winjo ni sani koro jomanyien orwako koro ineno kama koro duogo keto kama koro Aungo koro chalo ng'ama koro ene mofuwo. Emiwinjo ka nyisiga ni ji adek gi joge nyithindo. Nyaka su nyithindo te. Su nyathi su ng'ama ting'o chwariyo. Yes. Ng'ama ting'o chwariyo. Ojadondiyo lakini ng'ama koro pache thin en papati. En Aungo. Emiwinjo ka nyisi ni ng'ama nonyise ni mondo oduok papati. To ng'ani nosebedo gi ng'acha. Kano ng'ama riek nokono be noduoko papati. Nonego be noling'. Nikech gikone ni nyako cha ne dhi dok nok dhi bedo ku. Iwinja? Gikone ni nyako cha nok dhi bedo ku. Either kanoa ka nokodwa dok kucho, ka nokodwa bedo ka nodhir ng'ama chielo. Koro sani ng'iya ne en kanye sani. Odok ne papati. Dongo odok ne papati ng'ama ofuwo. Odwa gongana ng'ama nigi chiege. Chiege no osedok koro idwa gonga en ang'o? Bana inti ng'awe. Nowacho maber nodwa gonga a papati. Obro dhi ne Kisumu to time nade. Ogongae. Sani koro dhi ogongae. Sue no sedhi. Ng'ama koro dong kofuwo. Manyiso ni in jogi milawo su ionge go gi wach. Sue. Waluonge ni Sue. Sue nigi problem. Eno kata mana ji ariyo nitie gik moko adi. Omari nitie gik moko adi. Ariyo. Kapok papati adwa mi gimoro. Awinjo kiwacho ni jomoko pachgi thin. To kawuono da wuoyo kodi. In ema pachi thin. Wacho ni ji pachgi thin tin ema pachi thin. Mokwongo kidwa bedo gi dhako, we kawo dhako tikete Facebook. We kawo dhako tikete TikTok. Dhako un friends, manok chiegi un friends. Dhako ma dhako bede ot, dhako ma dhako sainogo beno osenyuol. To kama pod ywe toke pod ularoru, papati. Kaw Sue imich, kaw Sue bede ot. To kapod ubro gongana. Last time ne ntie ga boy moro be no post ga. By the way. Last time be ntie boy moro no post ga. Na Aungo mae. Ni neno giro. Gi post. Ko post be jama no post gi Sue. Ko wacho ni Aungo mae nani papati o mae. Kora be penjo neto how comes? Sue jachwade. Kare su pogo gini. Sue pinyen mari. Poka.
Poka iluongo ni kisima en kisima chiel. Bro luore ratumbe minyumo. Soko ma ka Daudi mamol mok tuo. Kisima en kisima lakini size mara tumbi ni mabro goli oko. Ka kitumbo mapiyo piyo. Ka kitumbo mapiyo piyo. Ma tuombo mabudhe soko kanyo nyalo weda kikamo. Kinyumo ratumbi matin sauri yako. Kinyumo ratumbi maduong size mara tumbi ni mabro duogo ni gipi. Ibiro tuome, ituome kalore kaka enyome. Yeah. Koro swe endelea. Nyakoro mogi winjo kanyo no endo. Wadon watiek gi wach mar demo Facebook. Ma ji wacho ni owere go bina moketho weekly shows manyocha gin go kanyo no endo. Nitie jok moko ma aneno kodok ne demo Facebook, jomoko bodok ne obina. Yina kiene gipachiere ng'ami gine kanyo no endo. Eneno iwinjo marinas. Eneno marobina gi demo Facebook. Demo Facebook. Kani chako ng'iyo gi chachon. Jine wacho ga niyo mana content, mana ngo mok yote moro nade. Osiepa. Omara dwa nyisi kata sani mana actors mineno gi. Kineno once ng'amokao dichuo mokao nyako act go nyako masuche ber. There is something behind. There is something behind. Between kargego. There is something behind. Eno kata by the time kanino ga nitie gimoro ma ng'ato be kikuondi ni adwa mako lweti adwa chuli. Dako mako lweti moro no tere malo. Ang'o miyo nyako ne momako? To ka notime, ka notime ni koro notime gi chuny maler. Ka ne demo Facebook ojo kwachwa gi boy machielo cha. To ng'ur mane ma koro noduogo bet. Ka notime gi chuny maler. Kore i kes ni. Ei kes ma demo Facebook pogore go bina. Gisani. Inere ng'ami dokne. Idok bina. Ato obina tanyalo wacho ni obina otimo kare. Ogolo dem Facebook mokelo kuma koro timore nade. Okele. To iwacho ga ni inyalo timo ne ng'ato maber. To giko ne kame timo ne maber tiduogi bedo ng'amara marach. To gimarach ni bedo niya. Ka ne timo gini to nitiere gimoro mane nie toke. Nitime gi expectation. Nitime gi gimoro ei toke. Ka gini kabiro wuok to biro wuok gi machielo ya. Koro the same to maro bina ni. Maro bina ni timo gini ka nitie gimoro ang'owa. E toke. Behind the scene. Kamera to yes, a support. To by tok kamera to nitie mudho moro matimore nade. Matimore. Koro gini ne en painful ne obina. Ka koro demo Facebook otimore nade. Odhi. Oyudo ng'acha. To one time demo Facebook okotang. To bro ng'acha bro dampe. Mino kama koro makoni. Kama koro gikeni. Obro duogo. By this time, I think ni demo Facebook aparo ni kata mana studio. Okapar kosigi kino onyalo bed ni onyalo manage studio ni kako bena sani koro manage cha. Ariyo demo Facebook wajo machungi ntie samoro nyalo yo ng'ato ni inyalo dhir ng'ato ni ng'ani chosigi kadwa timore na. Titiyo kode mar chamo pesa ne. Kise chamo pesa ne mogike ground. Ti dampe ifuatilia ng'o ng'ama chielo. Koro mi demo Facebook ebo obed niya kumodhiye. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo.
obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07191923274. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN, Luo Trending Nation. Ogane kwan chien. Apa ni wuo maber kabisa. Ji mang'eny samoro wuoyo tok gi ng'e kuma ng'ato gole wadgi. Yeah. Anadwa wuoyo specifically ne jok malawo Obina. First kane Obina ochako tiyo gi demo Facebook, ji nowacho ni Obina tiyo gi demo Facebook. Yeah. Iyora, utiyo kode, bwana nyeni tiyo gi demne. Muchopo kuma koro demo Facebook nyalo go deals, like onyalo yudo commercial, yeah. Jok moko manyalo advert. Ineno? And kata kane kethruok en gimonde kumoro moro. Yeah. But people should appreciate the effort Mano bino miyo demo Facebook. Nikech demo Facebook, right, Obina toke mokele industry. But level ma entiere cha, to truth be told, oyago kobina. Koro omari nasu munda nyisi gimo mineno ka joma lawo Obina gi jomo kegi magitimo. Kamo kuongo ka chako neno demo Facebook e Churchill Show. Churchill Show. Demo Facebook kane e Churchill Show. Donge Obina odhi okawe. Okele. Ingini Churchill Show ingini onge joma follow ga mang'eny. Kata jotelo gi ng'eni thoth yok follow ga Churchill Show. Ne ji follow ga Churchill Show chon. Churchill nen Churchill. Diere mane Churchill cha. Diere mane Eriko mondi gi nitiere cha. Sani Churchill timore to samoro ang'ine no mana ko bedo posted. Mana kango kare Churchill. To sama ng'ama koro kelo demo Facebook makoro jong'ini demo Facebook nitie. En Obina ya. Yeah. To dhano bing'eni gima ng'ato timo maber onge joma yiego. Jiracho gimoro amora. Nitiere nyaka jomoko masane gombo mondo mi Obina otemre nade. Okawgi. To chance otimore nade. Chance onge. To bendo Obina dobed notimo gini ka onge expectation moro ng'eye. To ka demo Facebook nodhi. To donge gimoro amora manotimore nikech onge giro Obina mokawo, onge gire moro amora motimore nade. Modhigo. To kata be manine owuoyo, to koni anatimo gi chuny maler, onge gima natimore nade, onge gima nadware iye kanyo, anatimo gi chuny maler. Kata be mani wuoyo, wuoya lakini ato natimore nade. To nikech demo Facebook be nong'e ni nitie gima nochulo. Kore be sani ebingini sani koka en thuolo mar wacho gini. Nomera ng'ani na chulo. Iwinjo? Ng'ani na chulo. Eyo moro. Okay, yor pesa. Iwinjo? Ng'ani na chulo. Iwinjo? Omari adwa nyisi ni ineno kata mana girlfriend ni. Mapoki date, poki gine. Inyuomo. Yani poki kode. Poki belo. Ingini kata konyisi ni wawere. Onge pen moro midhi timore nade. Midhi wir kechi kon be poka timore nade. Poka nindo kode. Kata ko wawere to onge ng'owa. Iwinjo? To we
ibil ng'ato miyud kamit miwinj ni to ng'ani ni chal nade ng'ani ni chal nade kaeto kiny rom kode gi ng'ato kanyo ing'e ni ting'o kidi winjo anapani misebile moko chuni ni after all be nasebile ne Omari adwa nyise gimoro achiel after all no biro mana kopo ni en ng'ama ne kwanyo en ng'ama ne kwanyo en ng'ama ni sero gi pesa to ka ng'ama feelings emunu yuau Omari ineno nitiere feelings moko era kar ka nitie ng'ama oser gi pesa to gi ng'ama ihero gi chunyi ino ng'ama ihero gi chunyi cha ema timore nade ema inyi to ng'ama idhi hero gi pesa ng'ani ing'e ni ng'ano kati rom go makama gi ng'ato tiko ni ni ma ing'e ni nasero mana gi pesa gimochuna otimore nade onge omiyo adwa nyiso nyithindo manyiri date ng'ama onge pesa to kidwa ni bed gi stress machalo gi winyang ma ikawo ng'ato tidhigo tibet piny neno date ng'ama nigi pesa date jagari itieko show matek date jagari kamane kaka we nyithindo manyiri date jagari ineno ng'ama onge pesa en ng'ama bro eri gi chunye obro kawo chunye to timore nade to erigo ineno era mo anyiso ga nyiri ni era mine ni era go gi chunyi mano era minya bol kamoro amora sama wachwanyore tikawe chunyi kanyibo ibole to era manie remo en era moro makato ka mu igo ng'ato goru gi ng'ato irom ng'ato gi ng'ato uromu yanyu ruke ruki gi chak go ina akang otemore nade ndala ariyo uchaku manyuru mano era meremo to ni ng'ato nyisi ni aeri gi e chunya mano gimo nyalo kawo model era me chunyi nyal kawo magol mabole yawre kuchucho ng'acho wero ni era photocopy ema wuotho go to regional atimore nade iwinjo akano dala koro ineno era me chunyi no en era moro ma inyal kawi ng'ato chunyi mathini tiko igole oko tiko to ya e chunya mani mawinjo ka jomoko nyasachel bi ya e chunya nyiso ni ndalo moko ne en ga e chunye ne ni e chunye koro ya e chunye iwinjo to bet mauru specific wach ni ya e chunye adhi kanye wacha ni umeri ya e chunye adhi kure to bende ing'ama wuoyi ing'ama nyako we wacho ni wuoyi chunye thin kino ka wuoyi chunye thin nitie sikuma mar 10 nitie sikuma mar 20 kaw sikuma med gi chunye mathin no sikuma idhi go mbele nyakora mawe apilo ketho gini apilo tiek shoma kawuono iseketho gini an gideno mari nasho mari chiene jamone mbele chiene mineno mbele meyo kwan ka indiga pilo sitima an iluwo ni MC Apilo sitima wuoyi masoche rach kabisa daktari mar nyimene kopo ni nyin gi nyathi ma nyako machandi osemadhi iseorone fea to chamo kaw namba ne ikelna chik ariyo nyako ber gi nyako man gi sura chik mar ariyo nyako ber gi nyako man gi makalio makata ka oro kagone chonga pinya lemo to malaika manye yude mi jogo namba ni bwana kaito jogo nyalo gombo no yudi achiel kaito madwa nyiso jopiny ket microphone do gi bwana gima dwa nyiso jopiny rieri ter kineno ka dichuo bire ot to chwanyore wirikni gi dhawo ne ng'ano nigi problem maka tong' di ng'eto di oe kineno ka dichuo bire ot to chwanyore ng'eno ya e tich to oyudo nyako mie nambi gari to nambu ruchore kapok osevo oya ni jaber kore ni ya
We luor kamane kaka ne bendi rucho. Oya, omiye nambe gari to ruchore kapok osevo. Koro mani asira ma en go. Koro mago chakoro buru kendo ma pod en LTN Luo Trending Nation. Kuma mopande inyenyo e lela. Wan wacho wache korka korwa, imbi nyalo konwa kaka inene gi kono. Yes. Chik ng'en tije moko man gi feelings, kik gibi gi feelings ahinya. Feelings kik ibigo. In ng'ami support no, support e comment kanyo, wabiro Yeah. kwanene next time. Wabiro chako kelo ni episode machielo. Wachokoro uru kendo next time. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimiluongo ni Luo Talent Search. Jo piny osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimobiro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Moris Oya Jamanu ochung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wuod Ndheyo ochung'nwa thum achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event, ana timo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation, wakete manaka. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakuramogi Joang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ok ikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopa
opandi inyenyo e lela.